machiegni kendo nyakwara mugajo kamara mara minenowa ma en chenro mar Ngima Mwandu Lolwe Tv kaendi odiochieng' ma kawuono kata dhiambo ma kawuono niendi wago mbaka kotenore koda tuoche go eko mamako ich. Kata kamano mawadhi miyo pek odiochieng' ma kawuono en tuo endo mar Ulcers. Omiyo an gi jalony e studio kaendi adhi miye thuolo mondo mi owachnwa gimotimo kaeto bang'e endo onyiswa ento ang'o moikore odiochieng' ma kawuono. Luonga ni Ruth Chungo arwakni machiegni e studio daktari. Erokamano ahinya gawuola. Ago erokamano ne joneno maneno wang' jowi gi sechegi. Nyinga iluongo ni Dr. Ng'ou. Dr. Ng'ou ni e town ka, owuok Kasipul, Homa Bay County. An jalony e weche mag tuoche ma dhongo luongo ni degenerative diseases. Achiel kuomgi ema wadwa lose kawuono ma iluongo gi dhowa adhonde mamako ich. Kata dhombogo waluongo ni Ulcers. Erokamano. Adhonde mamako ich, Ulcers, magi tuoche mopondo mamako mana iwa. Ei dhano. Tuo mar Ulcers kaka jalony e weche giki mag thieth kata mag ngima. Inyalo wacho ni ang'o ma nyalo kele? Mokwongo kapok alero gik makele, wan gi tuoche mag Ulcers mang'eny. Tuoche mag Ulcers ng'eny kendo chutho gik makelo gi bende ng'eny. Kuom ranyisi, wan gi tuo mar Ulcers ma dhombogo luongo ni gastric, mikelo gi gas mang'eny e ich. Seche ma gas ka ok oregore. Gas ne wawache gi dholuo ni muya. Muya mang'eny mapong'o iyi. Iyudo ka muya okudo iyi. Igo gwe. Idhijiro gwe samoro bende isiko igolo agola muya marach. Muya no gilokore acidic. Gilokore acid. To gin ema gikelo Ulcers miluongo ni gastric ulcers gi dhombogo. Mano ulcer mokwongo. En muya ni ema kele. Machielo wan gi wach machielo makelo ulcer. Koso ng'eyo saa monego chieme. Chiemo nyalo miyi Ulcers. Nitie jomoko kuom ranyisi ma ka gin e tich to ka tich oketo mbele molo ngimane. Saa monego chiemi oromo to sechego kalo ne ka ok otimo ang'o? Ok ochiemo. Tiende niya, kute marego chiemo e dhano kata gigo marego chiemo e dhano dhombogo luongo ni coenzymes. Kiseng'iyogi ni chiemo saa 6 to kogik saa 6 to giikore gidwaro chiemo mimuonyo mondo gitimo ang'o? Giregi. Koro miyo ka ogik saa 6 to ok ichiemo to gin to ne gisaikore girito chiemo mimuonyo. Koro gilokore gichamo mana iyi. Gin bende ginyalo kelo ang'owa? Ulcer. Kony achiel, nitie jomoko ma ong'iye chiemo moro marach iluongo ni eating habit ma ok ber. Ochiemo ma ok ber. Nitie ng'ato ma osiko chiemo sa te, en kodhi ka ochiemo koro onge sa. Dhoge mit. Onge sa moketo ne chiemo, dhoge mit, ochiemo sa asaya. Mano nyalo miyo ka ibedo iloko alwora kama idake, tidhi alwora moro ma ok inyal yudo chiemo kaka niseng'iyo ni chiemo cha. Kaka niseng'iyo dendi. Iseng'iyo dendi. Koro yudo ka tuoche mag Ulcers gi nyalo donjo. Ke chiemo cha koro kitimo ang'o? Ok yude. Nitiere bakteria makelo Ulcers. Minyalo yudi gi koso loso chiemo e yo malong'o. Bende inyalo yude chamo chiemo ma ok ler. Winja? Mane momiyo chiemo nyaka los malong'o nikech odhi ang'owa? Odhi e ich. Koro kodhi e ich en gima onego los maler. Bende ka en gima iluoko tiluoke mang'owa? Maler. Magi weche manyalo kelonwa Ulcer. Nitiere kata mana alwora midake kaka irite e ler mare no pod nyalo kelo ang'owa? Ulcer. Kech wan gi bacteria moko modake alwora mwatime ang'o? Wach maduong' mogik, dhano osebedo ka ok gikaw thuolo malong'o mar loso chiemo maber. Ji nigi haraka. Gihulo loso chiemo. Koro ka ok olose maler nyalo kelo ang'owa? Ulcers. Debed ni uthruok ma sani mon matindo kata mon ma sani uthore godo nyalo miyo tuo ni. Nyaga wuol mene a chiro tieno. To chiemo monego chwak malong'o iuli to sekete ang'owa? Kotede malong'o.
Koro koso tedo chiemo bende malong'o nyalo kelo nyaka ulcers. Ulcers gi kaka wacho ni ging'eny cha. Wan gi gastric, wan gi duodenal, wan gi intestinal, wan gi peptic, wan gi colon. Nitie ulcer nyaka mar dhok. Nyaga wuol nitie jomoko marudho lake diriyo. To kobedo buti, to dhoge pod timo ang'o? Pod dung'. Pod ng'we. Winja? Mani luongo na litosis gi dhombogo. En bende en ulcers mamako ang'owa? Dhok. Approach mimiyo ulcers, okang' mikawo ne ulcer ka ulcer mondo yud kaka inyalo tieke opogore nikech ulcer ka ulcer gima kelo timo ang'owa? Opogore. Koro iyudo ka di mang'eny jowa thoro budho gi ulcers ni to ok ochangi. Omuonyo yadhe ni otieko, ok oneno lokruok. Olokne machielo ok otimo ang'owa? Nikech ok onyise ni ulcer momaki gini emokele, to en ulcer ma kama. Koro kang' monego kawne, monego luk kode mondo changi ben ma. Koro kikawe in general ni en ulcers, to ok iyud ka gichangi yo maber. To bende, adhonde mamako ich ma gin ulcers gi, ka ok othiedhi mowe kwa muda malach, tiyudo ka ginyalo lokore ang'owa? Tuo mar kansa. Kama koro adhola nitie, yot mondo sel marach mar kansa cha chak dongo kanyo, kich en kama koro to. Winjo maber? Koro ji mang'eny yudo ng'ato nigi stomach ulcer, nochakore stomach ulcers donge. To nikech obudho ka ok othiedhe, gini dhi lokore ang'owa? Kansa. Sel mar kansa chako dongo kanyo. Machielo, iyudo ni ng'ato nigi ulcers mar colon. Bang' muda moro, ni koro en gi colon ang'owa? Kansa. Tiend ni sel marach mar kansa cha oyudo gimoro manyalo support mondo kama otocha. An naduoki chien matin daktari. Ka wago mpaka kar chiemo kanyo endo. Yocho ni nitie jomoko ma ok orito saa mar chiemo. Nitie jogo machamo breakfast. Nitie jogo ma samoro go okang' breakfast no onge chamo lunch kende. Nitie jogo ma samoro riwo lunch gi breakfast, samoro riwo supper gi breakfast. Penjo na maduong'. Yani onego bed ni mondo mi wageng' tuo ni, onego bed ni ng'ato chiemo kuom thuolo maromo nade? Erokamano nyaga wuol. Gima temo nyiso joneno. Kiseto saa michieme ni en imadho breakfast saa ariyo, bed saa ariyo. To bed pile. King'e ni lunch ni biro saa abiriyo, obed saa bed gi specific time. Ming'e ni time ang'owa? Ichieme. Ibiro yudo ka taondwa mar Kisumo ka. Kidhi Pabari, hardware, saa abiriyo wang'e. Kata iting'o mana milion 10 idwa nyiewo mwandu. Be giuso ni? Ok giuso nikech ang'o? Sa chiemo. Waindi ka ong'e ni sa chiemo timo ang'o? Koro ibiro ka giloro okone ni kel pesa wakan ka wadhi lach waduogi kata idhi wang'e timo ang'o? To gikawo sa adi? Uchiemo moyue ma digestion timo ang'o? Chak timore. Kuduogi ang'o? Tibiro yudo ka nyaka jotich matiyo kanyo omigi wana mondo gidhi lunch ne be gidhi yudo kobende dhot en orito mindi mondo timo ang'o? Tiende ok ochiemo. Chiemo dwarore malich sama ng'ato tiyo, organs gi tiyo sama en tich. Tiende odiochieng'. Otieno ichamo mana chiemo, kit chiemo michamo bende very important. Otieno ichamo mana gimoro marach nikech otieno del ok dwar chiemo mang'eny misoeno nikech ji nindo. Kisungu wacho the body is at rest. To odiochieng' idwa ni chiemo maber nikech sano organs gi tete tiyo. In bende in tich moro timo. Movement bende nitie here and there. Wi bende tiyo go bongo ni te. Sano idwa ni kichieo chakre sama ichiemo chiemo malong'o kata nyaka saa abiriyo. Kiseche go odiochieng' itiyo. In gi teko mang'eny midwaro mondo item godo tije mopogore opogore. Odhiambo ichamo chiemo matin. Koro kiketo ni saa 3 otieno ichiemo ga. Saa 2 okinyi breakfast, saa 7 ichiemo. Bed gi specific time mar ang'owa? Mar chiemo. Kasto wek bedo ng'ama in siki chama in dhogi metameti dhogi chwadore gimoro ichiemo saa te. Oaye od kose madho chai breakfast. Kochopo e town ka onyiew soda. Katieko gimoro wana ochako songo kama chielo. Chiemo. Samoro bo wuotho kore kumudo bando. Jomoko nigi habit marach mar chiemo nikech inyalo loko environment ma intie no. Midhi kama chielo, for example, kidhi kuonde moko ma hardship nitie ma chiemo ok yudre malong'o. Chiemo tin. Ting'eni koro dhi hinyori. Kech in ng'at moseng'iyo marach ni chiemo saa te. Dhogi wer saa te. Koro ka ok onyadhi wer kucho. To nyaka coenzymes ma to chiemo ei dhano
ihinyogi nikech koro onge gima giseng'iyo ni gin gito sate. Koro ka onge mimiyogi, koro gichamo mana walls mag stomach mag oyika ema koro gikayo. Koro mano nyalo kelo ulcers. Wach machielo, fluids moko ma olore ma bende konyo e rego chiemo. Kisang'iyo ni sama kamae ichiemega, to seche go gichako olore mondo gireg chiemo midhi timo midhi chamo. Koro ka ok ichiemo to giolore, donge wang'o ich. Kowang'o nyambich, ulcer ochakore kanyo. Owinjore? Iwinjo ng'ato wach ni yarewni mach. Odenyo, ok ochieme sama owinjore. Owinjore? Koro koso chiemo no negi nego malich e ngima dhano. Dwa ni chiem to mane sama owinjore. Ket time maber mar chiemo. Ng'ato nigi time ne mar chiemo. Nitie jomoko moko saa 4 otieno eko chiemo. Chiemo bende kata kichiemo ok onego ichiem ni tichak idonjo tich moro, kata ka en nindo tidhi otanda iywe muda moro marom nade kaber to kata 1 hour kapok idhi nindo tieno mondo digestion cha otimang'o chak timore. Erokamano. Ang'e ni wawuoye ulcers mar jomadongo. Debed ni ulcers be nyalo mako nyithindo bende? Adwa na wach ni onge ulcers mar ng'ama duong' gi mar ng'ama tin. Ulcers mako ji machal nikech achiel alwora mwadake en adi. Achiel. In kaka idak gi nyithindi odi kacha, gik michamo ema gitimo ang'o? Ema gichamo. Time muchieme mana macha. Koro onge ulcers mar ng'ama duong' to onge ulcers mar ng'ama tin. Gi kanyo no janeno ma Lolwe TV pod ago mbaka ka indiko tende koda tuoni endi mar ulcers, kata kiero nyade inyalo wache gi dholuo ni adhonde go eko mamako ich. Wakaw yweyo matin koduogo kama to dang'eyo into ere kaka wanyalo geng'o tuoni endi, ere kaka inyalo thiedhe, to gin gik mage monego bed ni watimo kata wachamo kaka oganda mondo mi wayud konyruok. Med kete kanyo luonga ni Ruth Ochungo. Machiegni kero janeno ma Lolwe TV pod dhi mbele ka endi gi twak ka dipo ni ok yawo wang' jowi mari wago mbaka tende koda tuoni endi mar ulcers, kendo wan ka endi kod jalony weche go eko mag ngima luonga ni Ruth Ochungo pod dhi mbele mana kuma ne waweye godo. Daktari ne waweye ni kwawuok e yweyo kama endi to wadhi ng'eyo to gin okenge mage monego bed ni wakawo kaka oganda mondo mi wageng' tuoni endi kapok ohinyo ngimawa. Nitie okenge mang'eny ne jo neno manenowa monego wang'e. Achiel, wabeduru jok maler, warit ler. Kasto wach machielo, chiemo madonjo ei dhano walose ure yo mowinjore. Mano wach namba 2. Kwadwa ni mondo wageng' tuo mar nikech ong'eny. En ni seche moko challenge manitie alwora mwadake samoro ok nyal yienwa mondo wayud chiemo moromowa kata wayud chiemo yo mowinjore. Kuom ranyisi, nyathi sikul manie sikul kaka nyocho chiemo odgi opogore kaka chiemo ang'owa School. To nitie gimiluongo ni adaptation, nyaki adapt. Koro tema ni kamoketie no tem ni yudo gimoro e alwora ma intiere no gima dangi cham ma kogik sama no ni ichiemo to gimoro timang'o ng'eyi. Wanyalo geng'o tuoni ka wabedo jok miluongo ni discipline. Chik mar chiemo dwaro ni ing'e ni to ichamo gima del dwaro e sama owinjore. Chamo chiemo maonge nyinyo tete midwaro makonyo del bende nyalo kelo tuoni. Kech nyinyo mopogore opogore gi nyaka yudgi dho luongo ni balance diet. Kasto wang'e kaka chiemo. Wach machielo magombo na wachi, ji ok kaka chiemo niya, dhano osedak kong'e ni kata mano olemo. Ng'ato kuongo chamo ring'o gi kuon moyieng' koro kokawo olemo timang'o? Chamo. Chik mar chiemo ok dwa kamano. Chik mar chiemo dwaro niya, ka in gi fruit moro midwa chamo olemo ne mokuongi. Kuongi mi ywe dakika 10 nyaka 15 karach. Koro ketimang'o? Idhi bedo gi ich maber mogik. Nikech olemo gi dwaro ka ich poneno
To jothurwa osemna ng'eyo ni wang' no dhodh machunga kosechiemo timo ng'ato kawo rabolo ni koro ywiego. Chik mar chiemo wang'e ni to dwaro ni wachiem nang'o. Dhano osebedo lazy, ok gidwa ng'eyo gigi, to gigi ema affect gi ema chano ngima. Emomiyo iyudo ka koro tuoche mag ulcers be koro ng'eny. Yes. Gin ranyisi mage ma samoro jalno mantiere koda tuo ni endi mar ulcers nyalo neno ka pok ochopo kata mana e od thieth? Achiel, kidwa ni ng'e ni in gi tuo mar ulcer, awacho ne halitosis en achiel kuom ulcers mamako dhano. Ka dhogi dung' mano ng'e ni in gi ulcers ma iluongo nang'o? Halitosis. Irudho laki okinyi, irudho laki odhiambo, to dhogi potimo ma ka ng'ato bed buti kaka koro nyaka wuolo bed butani, to pando mana ng'owa ume. Bingi ni samoro ng'ato dhoge nyalo bedo ni golo harufu moro marach to ok ong'eyo. Ng'ama nie bathe. Ok onyal ng'eyo. Joma ng'eny ok in ok nyal winjo harufu ni kendi. Ng'ama nie bathe matimi nade? Nyaka winjo. To bende kata kigolo mwene ting'uo ibiro winjo katimo ang'o? Kadung'. Mano ranyisi namba achiel ni in gi ulcer. Machielo, ka iyo siko ponga. Iyo kuota ponga. Ne madho gimoro kinyi. Lach ni oseromo dhi saa 8 in kata kecho kitimo ang'o? Ok winji. Iyo ponga. Nyiso ni in gi ulcers. Machielo, dho chuny maremo kani. Ulcers biro tipo lungri peptic. Ochaki mane dho chuny ka koidho. Mano ulcer. Iwinja maber. Ka kar dhi gi saa chiemo kar saa 6:7 ka. Ikai malit, ma wang'i malil. Tieni ulcers nitie ka. Machielo, kineno leny moro machamo ga ji ka idhe dwol kacha, be en ulcers. Dho chuny maremo, leny, ich makuot, dhok madung, muya mosiko ponga isi gula muya. Gogwe, jiro gwe. Muya makuro wuok no. Mano nyiso ni nitie shida ich. Binya maber, bakteria cha osedonjo. Owinjore? Awinji. Seche moko bende ulcers nyalo keti makoro ok idhi e choo malong'o. Ing'e ni ng'ama chiemo in leten dhoge to hot leten siana ne kuma golo oko. Jomoko ok dhi e choo to chiemo. Ulcers no nyalo keti makoro ok tim ang'o? Ok dhi oko. O affect gimiluongo ni regruok mar chiemo kata digestion gi kisungu. Digestion chakore e dhok to rumo siana e colon. Ka ok orumo kucho, ok tim ang'o? Ulcers no nyalo keti makoro ok tim ang'o? Ok dhi maber. Owinjore? Jomoko bende nitie ma ulcers osechamo makoro ng'ok ang'owa rem kapok ng'ok be ok nyal chiemo. Mano ranyisi ni in gi ulcers. Makoro gikni nyaka ing'ogi. Mano koro ogik okang' machalo nade? Mano koro tiende osedhi alanda to osechamo dho chunyi kabisa. Sana machamo dho chuny miluongo ni peptic ni. En moketo ng'ato koro ng'ogo, kong'ok tineno kong'oko nyaka remo. Nitiere kabindi chiemo moko bende makineno kotami. To ng'e ni in gang'o? Ulcers. Achiel en nyoyo, oganda, sikuma, omena, chiemo motimo asidgi nyaka ring'o. Ibiro yudo kotami, ma in kichame to iti minade? Imori, ikai. Mano nyiso ni in gang'owa? Ulcers. Koro onego bed ni ing'eyo ni magi ranyisi ni ulcers osetimo ang'owa? Nitiere ng'ato mabe denyo saidi. To kata chiemo to koyieng' mano bende ulcers. Mato kore luongo ni ulcers marang'. Tiende ni ya, en gi stomach ulcers. Uchiemo to kowinj kata noyieng'. Chiemo to kadho nono. Kadha. Dhoge to mit kabisa. To kotimo ang'o? Ok oyieng'. Koyieng'. Usiko dwa mana onda chiemo. En ochiemo. Mano ulcers marriage. Koro ulcers gi tete. Kineno ranyisi go ng'e ni in gi ulcers. Imanyo jalony ting'ado ne rieko kaka dichange. Adwaro mondo mi koro janeno mar Lolwe TV fuon gigi kachiel. Isewuoye ulcers mar ich, nitie mar dho chuny, nitie mar dhok, nitie mar duodenum. Karoko maduong'. Maiso ni ok onego bed ni ulcers mako ich kendo nyalo mako kumoro amora e del. Nyaka dhogi. Ulcers nitie mopogore. Koro nikech gipogore gik makelo gi bote mang'o? Opogore. Thieth gi nyaka bed mopogore. Thieth gi nyaka bed mopogore. Emomiyo approach komigi achiel. Koro miyi ulcer. Ibiro madha kata mowang'i. Dong idok osiptal. Ichaki kawo Yesu kete timi nani? Keti machielo. Iketi machielo. Kata mowang'i
ikawo gimoro ne gine omeprazole be otimi nade koro iloka yath nikech approach momiye ok owinjore kode. Ulcers kithiedho malong'o tiyudo gimokele. Ka en bacteria to bacteria chame timo nade inego. Kasi ithiedho ang'o to timo ang'o. Then ng'at mithiedho be nyaka bed ng'at miluongo ni discipline. Makonyise ni we timo matima wek chamo chiemo ni chama chiembe sama kama winjore. Gin chiemo mage ma ka dipo ni wachamo to nyalo miyo tuo mar ulcers nya e dendwa. Achiel chiemo manigi acid mang'eny. Chiemo moting'o acid gin kaka oganda. In other words, chiemo tete mwachamo nyaka wabed gi kias. Wan gi protein mano nyinyo midi chiemo, wan gi carbohydrates mano nyinyo midi chiemo, wan gi vitamins. Bed ng'ama chamo in other words, bed ng'ama chamo ang'o balance ang'o. That ma in ka indi gi chiemo mamedo teko magero del wek bedo ni chamo na chiemo magero del kende kosegero dendi to nyinyo mag vitamins donge dwarore mamedo teko gido koro ionge teko dendi to ge idwa ni bed ng'ama ikiko chiemo gi sanyo gi sanja matin tiketo kamoro cha timo nade ichamo gi mane ka del koro bedo del mowinjore. To kikawa chiemo ni in koro mamedo teko ni ken teko no kisayudo to dendi ero segero del kata semedo teko to magero del okichamo dongi bere bina ng'at ma dende be koro ber koro tuo donjo. Gikanyo no janeno Lolwe TV pod watwak kaindi wagombaka agero ni iyudo puonj kachiel kowuok e Lolwe TV kaindi. Wach ma awinjo ka daktari owacho motucha en ni samoro amora midwa chamo fruits kata olembe ne ni chako kode. Thothwa kara ng'enywa jawach ga ni kosechiemo moyieng koka ni miya fruit no miya rabolo na cham miya melon na cham yo makare monego bed wachiemo go en ni ka in gi fruit kata in gi olembe moko ma dwaro mondo mi cham chak kodgi ywe matin kokichiemo. Daktari ongen kamano. En kamano to jothurwa koseng'e mano. Kore mwaketo mondo mi ng'e. Waketo gi mondo ng'e kawuono. Yes. Jok ma winjo kendo nenowa. Ka in golemo pod iloso chiemo jikon kucho. Yes. Ka olemo no ket piny. Chamos miywe. By the time chiemo biro, olemo osedonja ng'owa e mokwongo. Ibiro biro gi ich maber maonge sida kata di. To ka olemo ni kore ke dhodho watermelon kisechamo gweno gi kuon. Watermelon no dhi for waste bendo dhi mana inyo yi. Koro kokony. Wasikra ne kaka dang wathiedh tuo ni endi. Erokamano ahinya. Wanyalo thiedho tuoche gi. Achiel ok ochuno ni nyaka wacham yath. Inyalo bedo ng'at ma discipline korka chiemo. Walos chiemo maber mano wathiedho tuo ni. Wacham chiemo mowinjore ma del dwaro. Owinjore maber. Wacham gimiluongo ni balanced diet mano wathiedho tuo ni. Kendo machielo mago kwatimo to wadhi geng'e to tuo mosedonjo en nyaka icham ne yath. Owinjore. Koro ka tuo osemaki mar ulcers imanyo jalony ong'ado ni rieko gima ditim gi yath monego icham. To ulcers gi thiedhore tete nyaka wuol onge ma ok tim ang'o onge ma ok thiedhre. En anani approach mwamiyogi muonogi chango. Koro yudo ka nyathi matin odhera ok ochiem. Sama ok icham chiemo malong'o cha nikech ulcers ni iyi. Ibiro yudo ka dendi koro ina del monyosore nikech nyinyo midwaro chiemo ka ok tim ang'o. Magero dendi yonge mamiyi teko onge ng'ama wuotho to ola. Ng'ama neni to wenegi kech ok yud chiemo malong'o. Tuoche gi tete thiedhore. Koro ng'ama dwaro thieth onyalo manyo laktar mondo wago mbaka matho mondo ng'ani rieko kaka inyalo thiedhi. Yes. Aneno ka sama wawang'o kata kamano endo ing'eni juma mokadho ne wago mbaka kotenre gi kaka inyalo luok del. Yes. Aneno ka penjo moro luwa kaendi mana kotenre gi mokadho no ni to be cells mag del be inyalo luoko. Yot mang'eny. Ma en ote mowuok kuom Petronella kantie migosi. Petronella ni migosi. Cells iluoko nitiere yath minyalo chamo. Kata chiemo moko minyalo cham to luoko chafu manitie ang'owa cells. Kech luoko ka na wacho maber ni iluoko remo gi cells. Tidong' maler. Dong' maler. Weche ariyo gi nitiere yath minyalo muonyo to luoko cells oko. Mondo cells odong' maler nikech kar cells ka ema nitie nyaka cells maricho jo mag kansa ka.
Koro samoro kiluoko gi oko, tithiro gi ok inyal dongo. Ok gidongi. Ok ni golo gi, gin mana tieto gi, gibuto ok inyal dongo. To ka giyudo gima tin manyalo kire mondo dongi, tiyudo kochako dongo. Koro cells iluoko, to remo bende timang'o? Remo bende luoko. Kineno ka ng'ato madho yath moro madiewe, oluoko remo. Tiene uchafu moko kibiro ka gik moko wuok ma kirenda. Ok gin oko ma kawaida, to gin uchafu moko machalo tutu. Ema wuok. Ng'ano luoko rembe mondo dong maler. Donge neno kata kigolo remo nyaga wuole blood bank. To rembi no kawa sano to chuone nyaga wuol. Ikuongo itere lab kuchidhi time nade? Idhi luoke. Igolo chafu modong maler. Kech remo ni oriwore ka gi pi, gi chiemo mosebedo absorbed. Donge? Koro ringi del te. Wiki kuwil oxygen ni iye ka another gases. Mabe ok dwar. Winjo maber? Sama iywayo oxygen, uting'o nyaka other gases. Donge? To giriwore gi remo. Koro ka giringo, sama idwa miyi remo timiyi remo kende mapiwa. Nyaka gol gigo mondo dong malong'o. Wach mogik. Wach mogik kapok watieko twak ma kawuono niendi. Wach mogik kawacho niya, wang'e kaka onego wachiem kendo wabed discipline. Wacham chiemo motimo nyinyo magero del, nyinyo mamedo wa teko, gima moko bende mondo wabed gi gima mogik. Ka nitie ng'at madwa tudore gi daktari, anyalo miyo gi lai mara. Namba na mar simu 0722 576062. Namba na machielo 0751932913. Daktari yudore Jubilee Insurance Building. Kichopo kanyo nyalo gona simu piny kanyo mondo wago mbaka weche mag tuo gi mang'eny. Erokamano. Erokamano ahinya nyaka wuon. Jalony Cliff Ong'ow mane wan goyo chenro mar chieng' ma kawuono niendi. Jalno me oketo thuolo ne makende mar puonjruok kokadho chenro niendi mar Ngima Mwandu kokadho Lolwe TV. Aduoko ni erokamano. Watudre kendo juma manyien e chenro chal kod maendi. Luonga ni Ruth Ochungo, oriti masani.